Ni kwero koso kueyo gi nyiso gi ni weuru wach ni koso nyiso gi ni diuri adhira mbele gi dwachu nikech mano ratiro maru. Kanisa onego bino chung' kanye seche ma ji nigi pogruok e paro? Mokwongo kanisa, tij kanisa neno ni kama lweny nitie kwe ubetie. Mano is the first thing. To kasa ma ise chungo ji ni weuru dhao, to nyake no ni dhao ni ang'o mokele, nikech koki iloso wach mar gimokelo lweny ni pur biro wuok awuoka. Nyaka los gimomiyo lweny nitie e kind sirkal gi nyithindo matindo gi. O kata nyithindo matindo, kata joma dongo bende na gi lweny. En joma dongo physical ine ji maonge. To akoni ni jo Kenya igi wang' mang'eny. Sama wuoyo kodi kane, dane ja Kenya ka ja Kenya nigi bunde kaka polisi nigi bunde ni Kenya chala Amerika mang'ana kata nigi bunde, aparo ni dikoro ji nyal negre marach. Yeah, and seemingly they are taking advantage. Ni ordinary people are not armed. Kiyude tiyude mna garungu moro